Jawangla moro to nyaka nyuom. Mano dong nasewacho. Koro kata na bed list. Kichamba Igo wangla. Adwaro ado ing'eni to koro mari kesi ni mano tek. In mana ka koni mari adwa ni landa LTN kanyo ma pinyu en Rose but jowangla ting'eni dhi. Atugo do mawera Rosi ni loka. Kungo chaka gi joma wechogi. Joma we jowetegi to gi jomi weyo gitiwegi nang'o. Wacho wana joma wecho gitiwegi nang'o. An dako seweya, dada sewecho. Ok ni koyudo pesa to ringo. Ng'ani nokuongo kawe. Mana anto nyaka kawgi to kabi kawo idhi. Ng'ani nokuongo kanoyudo pesa. Noyudo pesa. Miyo moro man gi pesa nowuok oko to kawe. Ma Disemba ka keni nolalo dhi nyombo kayo pesa dhako cho doko chako duogo iwinjo. No, ano kabi wacho ng'ama kia. Manga. Koro nyinge midwaro. Tokikona mama. Nyinge magidwaro. Mama. Elvis Kadori. Ongana gidging'eyo yaw mari. Elvis nyako cha nyako ni nikano dak kare niko dugo to bi kare niko but en nyako moro mantie loka. Koro ing'e gima nyocha lit na ineno GK na wuoyo ne but GK sani notulia maber kata mana nyar to bireno ka ywak e mbui ok oywagi. Chien kata cha neno ka post moko ringe TikTok ma jaod Elvis nanta kia bakia nyinge ko ng'e ato wachne. Aneno pitch ka gikisre gi Elvis obaye mbui kidogo aneno mana ka saidia mimi na Mia kamen kare video manyeto nyoro ka saidia mimi na Mia kendo ochako wuok kanye to be king'iyo ni kata mana en gi Elvis no bende ne en mag pesa miwinjo Rose dwa dhi to duogo nyuome ni kaka no kawe koro pesa ne rumo koro beril kad moro bochako sieko ka lakini monde jothunge moro bane no luongore ni Kianga Amiso koro samo luongore ni Kianga Amiso to en dhako namba 8. Ara ni nyuomo jowangla. Yase amua. Amiso tok ni nyuom. En tok da nyuomo. Koro monta awacho mana nyiri kaka koro giji dai. Ang'o miyo kede nyuomo Amiso to embe jowangla. Amiso mokwongo noseyanyo nyiri malando chako kendo gi. Ojanyo nyiri marateng' chako kendo. Koro anakia ni kanda ni kanye. Ng'eni moko gito ka moko elano oko yanyo sura gi rangi gi ka. En tekni gi pesa ni. Amiso cha donge mana wacho ni dhako moro kinyomo to chief di maki. Koro ng'eni Amiso tichaki uriembe be anyalo nyuome tamiye gacha moro tako bring my car back. Tako odhi achaka luongo ng'ama chielo. Mani ng'eni kana nyuomo koth tagwe okothoga kevo in kanye dwani waradi abia ko in makora dani bedi gi gacha ni de nyuom Kofi Makadori adier Kofi Makadori te makoro ni nyomo go ma senyuomo Kofi kwanza ena nyome agole kungo tuge gi wasunge kocha cho oduogo bed ka ower kaka no wer cho owe tugo gik otugo kabedo gi pesa mari no ago ni nyuomi tiriembi an koro kabiri to pesa na rum inyuomi to ka pesa ni poko rumo to seriembi okiriti ni pesa ni rumo ni kaka talento kedwa an ng'ano sungore mosino wuondore ni koro lando koro neno no jaber san bedhe an ok ahero ng'atno ng'ano sungore mosino ng'eni kiwacho ni okiero ng'atno to ok owinjre maber onego wach nying ng'ano koro ng'atno kaka talento ok ahero nikech osur kwanza noje gik moko ni sijui act gi baby nyafu TikTok gokinyi baby sleep wake up gigo kende no kaka talento le ogo chunya ma yakinyi anyanyafa kare ibeni neno giga kunga donje TikTok akinyi ni okigol lewni baba I'm tired agi adhiro madonga kata Atlanta kendo ki LTN Luo Trending Nation Mopandi inyenyo elela
Ujambo and I am a freelance journalist from Nairobi, Kenya. Hakikisha kwamba unapata kutune in ndani ya LTN, that is Luo Trending Nation. Hapa this is the home of all supportive channel ambao so far imepata kuwa kwenye industry and so far inafanya vyema sana, imekuwa ikipromote sana wasanii kutoka the Luo land, that is called the Luo Nation, wanapata kuchipuka kutoka kwa channel kama hii. Guys, hakikisha kwamba unapata kusubscribe, bonyeza alama ya subscribe ufike 100k subscribers. Kazi safi sana hapo, chapa kazi. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Yes, nyakura mogi machiegni kendo mapodi luongo ni LTN Luo Trending Nation kumamo pande nyenyo elela kendo kawuono wachako dugu kaendi nyakura mogi an kaka pile pod gidenda no mari nasho mari chieno jemo mbele chiene mineno mbele miyoko kati nyalo wacho no mari dhako ngudi nigi chaki kore kubni ariyo to pod chwako Esitirungi. Kinge maber ni poke subscribe ne Luo Trending Nation to subscribe nikech kae ndi mibiro yudo gi achiel kachiel kaka gibiro ni ngamotimo gi kumotimgie gimomiyo timgi iyuda to kopo ni subscribe nyiso ni ibiro rito mondo pimni koro wirito no pimni gigi but yuda achiel kachiel merkete manaka idendo ni Luo Trending Nation kumamo pande inyenyelela. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai, kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakura mogi wan kaendi luongo ne Arosi marwa. Arosi has been away for some time. No wacho no manyo pesa odwa dhi loka omany pesa oduogo nyuom joangla akeno ya loka. Arosi kumo jo piny happy new year. Happy new year Omari. It is a long time akeno ya loka ta keni poko yudo visa ine minyalo lero no. Loka topo kadhi jocha dhi soba timo 1 2 3 but April ka adhi manyiso di gimoro next year makiduogo to jawangla moro to nyaka nyuom mando dong nase wacho koro kata na bede list kechamba ja ego angla adwaro ado ing'eni into koro mari kesi ni mano tek in mana ka koni mari adwa ni land LTN kanyo ma pinyu en rose but joangla ting'eni dhi atugo do mawera Rosi ni loka natugo ndo mawera Rosi tindu turundu oyombo mona Rosi mara tundu tinde tiyo mi wasunge tiririru aya mano koro isewera mani wera dong an loka awinjo thum ara koro jaoro mari penjo mari to Rosi ni is a friend of mine ma promoter ke ngeni no chung no gik mang'eny ma kata ngeni pesa no ng'eny ma kata rent ma last month cha enya ko maber ngeni siepna hey Arosi anyway Valentine bene yude ngat moro migi moro matin koso Valentine roki negi wacho ni nen mar jenzi koro maro pod biro bende unurito International Women's Day koro Valentine to ne mar jenzi okay kane inoko kanyo ibedo treated to you are not Gen Z ka ugige nyithindo imegi momigi ba ogige jenzi kinya bedo miyo mutitiri omoge flower ka flower tene Gen Z in kalo maua in chieng International Women Day
Gisani arus nitie gik moko mosebedo ka timore achiel ariyo adek kawacho ni we aluongi akeni gigi bineno gi mbui kacha sani mbui liet wado chwake anting'e ni gima mora ni kata biro wuoyo kaka kora an Rosni kata dagi kon gimani dhuru manye TikTok uyanye gibiyuda gibiro mana komente gidede e YouTube mari kanyo to kabisomo dhako ne ofuo to kasom dhako ne ofuo tiyude kanye onge nene ko dak dandoro mari to kare Rosni dari dak moro be ni chware ko dak ayo Nairobi ka ji wuotho ko sani an ka kora dak koro ma kanye no where is this place Jomoro wacho ni wangi kuma mari kerito where is this kakanye by the kakanye katana kia batangri rat gi ngato ko kanyo kono nena ruai nitio dak ruai e mwanene koro sani gima timore mbui kae chendo wan gi solro mopogore mabende timore kacha to wan bende gi jok mabende wacho ni tuo nyaka koro gidwar jopiny mondo mi bende okonygi gigi be isewinjogi nitie jomotho nitie joma konyo ngimagi to joma chuo gi oweyo bon be giringo gi weyo koro otek ridore lakini wachagi mane wachaka gi joma wechogi joma we jowetegi to gi jomi weyo gitiwe gi nango wacho wana joma wecho gitiwe gi nango an dako seweya dada sewecho menyiso ni idwa ni igo gweno to gwang' be okwewa gweno nodhi omango kuma gwang' nitie to gwang' omako gweno nango iwacho ni nitiere msani moro miwacho ni en koyudo pesa to oringo ma we gine partner msani ni ok ni koyudo pesa to oringo ng'ani ng'eni nokuongo kawe mana anto nyaka kawgi to kabikao idhi ng'ani ng'eni nokuongo yudo pesa noyudo pesa miyo moro man gi pesa nowuok oko to kawe ma Disemba ka keni nolalo dhi nyombo kayo pesa dhako cho doko chako duogo iwinjo no ano kabi wacho ng'ama kia manga koro nyinge midwaro nyinge magidwaro Elvis Kadori ongala gidging'eyo yaw mari Elvis nyako chaja nyako ni kano dak kare niko dugo to di kare niko but en nyako moro mantie loka koro inge gima nyocha lit na ineno GK na wuoyo ne but GK sani notulia maber kata mana nyar to biro no kaywak e mbui okoywagi chien kata chane no ka post moko ringe TikTok ma jaod Elvis nanta kia bakia nyinge ko ng'eya to wachne aneno pich ka gikisre gi Elvis obaye mbui gikisre gi Elvis obaye mbui kidogo aneno mana ka saidia mimi na Mia kamen kare video manyeto nyoro ka saidia mimi na Mia kendo ochako wuok kanye to be king'iyo ni kata mana en gi Elvis no bende ne en magi pesa miwinjo Rose dwa dhi to duogo nyuomeni kaka no kawe koro pesa ne rumo koro manyo bende ne gi pesa to nyombo jaga kako ni nyoma kawuondi maro kawuondi ene makoro pesa ne orumo koro chuno ni nyaka nyicha the jazz kum ng'ama nigi dawa sadhi chon ma osawe chon okoth jarapogi nowero ni ng'ama onge pesa to ng'ani ero bas jonyuol nodagi Elvis nodagi onyuol koso Elvis modagi Elvis donge modagi boringo dhi koro manyiso ni Elvis ok ni site nyiso ni pesa manotang' ne che maonge pesa no ok morumo koro koserumo dongo dhi omanya ng'ama nigi pesa koro mono keto joajawa ni pesa die bagoli oko ok momi adwa dhi oko ipana dhi oko ma tiduogi nyuomo Elvis wacha wazene kwanza Elvis no to sani kaduogo to en mong'iyo dawo no en makwonga chako kode en mong'iyo pesa no
makuonga oa yeye. Kori gani poki maziera ni ya ka pesa na orumo. Away. To weya. Koro akeli onyalo lokore. Ningo ni pesa ni? To koro nyaka bede mutegno. To koro ineno nade adhi atieki gini adi mondo abed gi pesa motegno nikech ng'eni nitie jok moko man bende nosebedo gi pesa to chien giko ni uduogo ywak moko dong neno chien kacha. No kina sani giyudo wasunge gimbe ne gikonyo kuma ne giweye ba gidok. Akina ng'a? Sani giidho malo. Donge jaod ng'ane cha jaod Kofi Makadori. No pesa ne orumo mara uso gari lakini moko to li. To anadhi amany pesa ka duoga us gari to we. Mano onge. Mano ok timre nyaseche. Tayo weya. Rose, ini okanya timo kodi. But ngeni wach mar Elvis Kadori by then serious. Mimi kwa nyalo wache to ji nyalo paro ni en wacha but on the other hand, and last time na wogi nyar Tobi. Gik matimre odi wek kete mbui. By then anakia kata an gi jaod katoka wakati po but antie. Udona kono bepoka achu na dwaro kata joangle mabonyomo. Kori ngeni nyako cha no daka ywaka okoth this okoth that okoth this manu adhi wangi ogo mwaneno kakure nenga mutimre nade ngamufuo ya. Same to nyako na pari the other time na winjo stoch nyako ni kane Elvis odhi to siepne mokwongo ywak na ahinya kani uno siepe adi lakini ibe ino siepne do opelo ni ga ywak do no macha ochalo kaka Sizna ochalo nyaminwa. But ento no kawache kana wacho ni ng'ato wecho macha na wacho brother na mabende gidak ichiege gindeka Roisam koro brona no we kuri ngini ka kuri ni ng'ato wecho to inikona mani Elvis kuri ngini dhi Elvis emo wecho gini ineno Elvis emo we jaode chane no kalungore kembu ni Berilan ka to dhi manyi Roso kangu yudu manya subuk buyuda batane TikTok kan batendo luongore ni Beril Kadori bas dong mane ka koluongore miluonga ni Rose tan gi oda poka bia ywaka ni orumo koro ana bia ni Roso mari kae kiny ni Omari oweya bachaka ywak ni Omari odhi koro gibeda jok moko mabedo gi msani kwanza jogo gin jok moko minyuma magada danga pakra ni koro an Roso Omari kiny to nyoma gi ng'ama chielo ipakorigo ni wacho ni ano kago angla tie gi Rose nga tie kiwacho Rose okoth bedo no nyuom koro pani wakiagi Rose awajwa ni Rose wodu Phoebe tie gi Rose aro kabingo ng'ama nyomo kiny mikoro lakini wajoma nyiri mato koro wawuogi joma nyiri mi kamera wabeduru joma beyo bedo ni koro nyomigo mari okiringe mbui ni dhi land no nyomago mari ok bikonyowa biro mana konyo weodu koro ilando okilando mano daku to koro TikTok de onge dwa ng'e kure no weu onge Elvis poko biro ko wacho no wecho bat jaode ni Elvis ochunge stage encho wero ga wende mag bedan boy nok moraga but ang'e ni Elvis Kadori to niti no wende mana ero weri gi timatek chieng' moro no wadag maber mana dhi a print nyaka Simba Bugo no print na nyaka law mondik ni chieng' moro no wadag mabanto wende mana ero ya mano wende Elvis Kadori mana ero koro ing'eni sama no wero no to doka par kana en gi Beril wadodogo nyome mana later kababa mono Seku Blues muang'e Elvis Kadori koro giwe ywaka ahinya no we kata wani we udi kapo kwalando nu jonyuol we mwakono to luongo wabura piny to waloso to wadok koro mar mbui ni ing'eni nitie jomoko ma feel niya ni ka en gi Dhiang' Radida en go Marinash en gi Onyulo Wenyaseme to ningo be ni ubiro oneno ne kopo no wacho ni ati an go mari to gicha dhi sekiwa nikech magi jok manyiri o surround mang'eny koro ko wacho ni ati an iluonga ni Jennifer Omari koro we akonie gimoro wan joma nyiri wahero iluongi ni Jennifer Omari ibiro kirwako kwach mbeleni an koro kwajno ang'ade nus Omari no ka ngrado koda to kwach oneno nus to kuo oneno nus iting'e ni narwako kwach mouma nyaka piny koro adhi moda kodi Rose Omari chano rwako kwach full an koro rwako kwach nus Omari koro tambua newa in koro iweni Omari dirisha moro monyalo neno go gik moneno
To ingeni diwe kona ni Roso Mari to nwa bira wate kwa kakoro wachalre ineno. Manyiso ni a moment ma itango partner ni chalgi mimo e chiro. Bas koro wa moyo wang'eyo ni oketo wenge moko magineno go ka jochiende ka an kora biro maonge wenge go mondo nena maber. Kama koketo wenge go moko mabocho kata na keto matindo. Jothuro unu winje nango kanyo endo nikech kinde mang'eny watiyo gi nying ji mondo me at least ji ong'e an kanyo koro ng'ama dwa biro nyalo weyo. Bedo mari aningeni anachalga gi fadhina achal gi baba wa kabisa koro kana dongo dala to kabisa ilayo nade achal gi fadhina fadhina ilayo mafadhina koro ngato ko ni nyako nyar ngane tatamrani okan nikech odwa ngere ahinya to koro ing'eni adhi no ni ere ka ngato ano kaero ka ngato ng'e ngato ko ng'e inyalo chori marach serious koro kang'e gima be danga landa ni an Roso Mari. And Roso Mari tap guys, Roso Mari is live. Tap. Ai. Na dongeni nitiere be kaka wadwaro nying nikech omino be samoro nigi nying moro matin. Koro in kiwacho ni an Roso to ng'ama follow yi. Kuri wacho ni dongeni kaka okay. For example, an gusiepe lungo ni baidhi ata onge followers. Okay, wada dhi nyombo kare ayud ni. An gusiepe iluongo ni ex Japan Luthe Dongo. Ex Japan Luthe Dongo kanu chung tinjo ni echa nutie radio manager, Radio Lake Victoria. Injo ni ma ex Japan Luthe Dongo, Radio Lake Victoria. Ma Japan Radio Victoria. Sani an gusiepe iluongo ni Ajako. Injo ko wacho ni Ajako Ramogi Radio. Eyuda nikech radio is a brand. Koro some women would prefer nigi tigi nying moselosore nyingi bira jaod prince ndacha okaneno ko luongo ni Winnie Prince luongo mani Nyamigori koro inangi dhi manya gi Nyamigori to kimanye gi nyinginda oka ingena fel nyakono na search ai Beryl Kadoria moro bochako sieko ka lakini monde jothunge moro baneno luongore ni Kianga Amiso koro samo luongore ni Kianga Amiso to en dhako namba 8 ara dhi nyuomo joangla yase Amiso to ok dhi nyuom en to ok da nyuomo koro monta awacho mana nyiri kaka koro giji dai ang'o miyo kede nyuomo Amiso to embe joangla Amiso mokongo noseyanyo nyiri malando chako kendo gi chanyo nyiri marateng' chako kendo koro anakia ni kanda ni kanye ng'eni moko gito ka moko elano oko yanyo sura gi rangi gi kala en tekni gi pesa ni Amiso jadonge mana wacho ni dhako moro kinyomo to chief di maki koro ng'eni Amiso nyalo bito kari to chako duogo wero ni nyiri malende jochiende sando koro Amiso to nyuomo tek ng'ama chiege lando mondo tangre mani ngeni koro nyomo dhako malando to chien kana en gi dhako marateng' ni nyiri malende jochiende chando koro Amiso nyomo tek baidhi Amiso nyomo tek ok ding'e gimo dwaro Amiso nyomo but modong modongo tabiro nyuomo ma okot jarapogi mjato nase nyuomo chon ka ya loka kote mi penjo Vivi ai maja nase tero dhok mo Chama cross tera garus maka wili kevo maja to koro dhigo kibadha nene kaka Gundo Road kare kacha jeta keni kaduogo ta achunga te yer maduong' cha tasekawe koro da kumo ai yani jogi chip ndi joanglai okirita dhi loka bedha dhi rita ya loka mondo andana jok midwa nyuomo okirit kwanza ingeni nyuome tichaki uriembe be anyalo nyuome tamie gacha moro tako bring my car back tako odhi achaka luongo ng'ama chielo mani ngeni kana nyuomo koth tagwe okoth oga kevo in kanye dwani waradi abia ko in makora ni bedi gi gacha ni ni nyuom Kofi Makadori adier Kofi Makadori te makoro ni nyuomo go ma senyuomo Kofi kwanza ena nyuome agole kumo tuge gi wasunge kocha cho oduogo bed ka ower kaka no wer chon owe tugo gik otugo kabedo gi pesa mari no ago ni nyuomi tiriembi an koro kabirito pesa na rum nyuomi to ka pesa ni poko rumo teseriembi okiriti ni pesa ni rumo ni wei
kapok pesa norwase riembe gari na asemiyo ng'ato. Atero dak nyaka Greenspan achaka gole oko odhi odak korokocho. Wani Joangla, un maber mbele ka. Gidwa mondo adhi lok. Koduogo. Eche ni wacho ni chako nyuomo gi ng'anene gi Kadori. Elvis ema chako. Elvis dhako maduong'. Ko Elvis ojuadore ng'ane. Ojuadore wuod Phoebe Techo Kadori. Ng'anene. Kendo maka Willy. Techo mako koth. Joangla un gibed joma beyo but mondo gibed ko nyomi gi Iwinja? lawe kiket rini koro ine namba gino kik ng'adre gino kik ng'adre nikech ong'adore makoni. Nyakora mogi wadhi break matin we walok Battery mondo mi waduogi kete mana kanyo. mae miluongo ni LTN kuma mopande inyenyo. Ne oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wapong' kod were mathoth mapok oyangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende pok owinji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. You know, this Friday, dancehall artist. I'll be performing at Luo Talent Search, 15th April 2025. LTN Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Joka mama Tumbili to one kai LTN. Yo, what's up guys? This is Tumbili na niko chilled ndani ya Luo Trending Nation. Keep it locked. LTN Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Yes, nyakora mogi ne wane break kanyo kuma bende pod wan kae ndigi arusi Nyajosoba. Mae miluongo ni LTN nyakora mogi ng'ama nene for the very first time. I know you'll like it. Yeah, you'll like it. Subscribe kata in manager mar Joangla, subscribe to give yourself yeah. Ijaja. Onege subscribe mondo inge namba ni karosi yani pap. Kikrosi ya loka koke nkech wan wadhi ome airport. Kaka Talanta kawinje list ni, kaka Talanta kedwa? An ng'ano sina, ng'ano sungore mosina, owuondore ni koro lando koro neno no jaber san. Bedhe an ok ahero ng'atno. Ng'ano sungore mosina. Ng'eni kiwacho ni ok ihero ng'atno to ok owinjre maber, onego wachi nying ng'ano. Koro ng'atno. Kaka Talanta ok ahero nikech osur. Kwanza nanoje gik moko ni sijui act gi baby nyafu TikTok gokinyi. Baby sleep, wake up. Gigo kende no kaka Talanta le ogo chunya ma. Nyakinyi. Anyanyafa. Kare ibe ni no giga kunga donje TikTok. Akinyi ni okigol lewni. Babe I'm tired. Agi adhiro madonga kaka Talanta. Kendo kin. Ai. By then no ai chunji mangera ka ning'iyo comments go ji ne wacho no sunga. Yani wacho ni kaka ne wan gi Hollywood. Koro ne wan gi kaka hood. Ne en kaka hood. Kae gimoro bende ko ne kala no Olanda ko jaber. Koro wan gine. Ai manti wone kaka Talanta man. Ni Olanda ko jaber. Ko jaber Olanda. Woi malando nyaka no bedo majaber. To manager gi onge mikao?
Managers gi neno ka manager moro post gi ji post ka ko manager ja joko komo Victor en manager mar ngasani en mar Okoth koso nen ka ko en manager mar ani ngene ko ngana neno komo nane e ginene TV Ramogi sa back ndalo the love dog mwenyewe Mano love dog kora ngio love dog tani ang'e kora mjo kokomo Victor manager ichoge tume kora cheng mara neno ka post moro ni kaka ngani jajuo ko nyale kena ngoma ncho timorene kokomo chien ka but na temo fuate to dire no yudo ka jo mkopo ngado ne sime mako gik maka dhi loka to ka bitio yino no sime mingado maro ko enda bro we cheng no koro no ngana yudo ka kokomo ngani jajuo ka pinje en jajuo ka die mana ngomo no timore mokukona mana ngomo no timore maber nitie gima no timore ne kokomo Nyasaye winjo lemba nitie mana ngomo timore nitie gima oncho timore ne kokomo koro inge gima ne dhiera no ni e comments koro ka dhi e comment ngani jajuo ka ngani jajuo moko wacho ni Nyasaye ochule Nyasaye konyo ai kwani ngani ido mana ma serious ko sang no iro nikech waluongo onyalo bedo jajuo iro to sani kata ka juo no nitie to rok chien nikech ndalo mono keta ot dweche auchiel cha to no rumo maiso ni oido mar adier mari okang mairwa mana ngeno timona en mano chungo ni kikati tich mora mora ne to dong mago juok mano to chalo juok ok chal mano juok Nairobi kaka ngato se chungo tiji ngene nyalo chunge gi dweche auchiel mani ngene usira donge en gine ne en manager mar Okoth en manager donge ne motero kare ne motero Okoth ka gweno kocha miluore dukcha kare ngani jajuok adi to mari ko irowa intinge ni nyero ano ko nyaera nikech sama boyo kodi dongo ko nyano iri lakini andong poko iro nyaera an kaka no se kinga chato juogi ok nyal tiyo no kora dhi okinga bwana jok ma juok no setiyo kuom gi adira ndiko ma winjo malet naneno gino ni ngani jajuok Nyasaye ochule ngani jajuok patanto lemba wene minena lemone to awatim lemo to koso ene mano iro nyar Tobi momiyo Okoth odhi kae koro jajuok tene manager yawa lakini ochako ire mochako we nyaka giril mama karo ngani to ido bwana Rose ngamono kelo tafadhali ne jok mosebedo ka pango interviews Rose chakukel mana December okukela kalo kaka osebiro nyombo kora bro nyiso ujo manyuomo ingeni nitie kata sister na moro be mane nyocho dhi loka to nakone ni koduogo embono nyalo nyomo jogo kata embe no wacho no bonyomo koro ko kuongo na duogo koro dwe biro ji ariyo ko kuongo na duogo sister ni nyomo bathe kocha anyomo kon sister ni koro me upcoming en kora me upcoming chwade upcoming kar papati upcoming wane ming'eyo ma wanyalo miye wan gi dancehall moro iluonge ni Samdi Samdi no en nyathi ma koponi atini joge de ko yigi rach ni omiye support maber de koro setingore malo koro koponi to dibedi ni osekalo ir kokomo ng'e kokomo Victor dibeni kokomo nyincha kiare gi gige jawa ang'o miluoro kokomo koro jino ywak ne mang'eny e comment section jino ywak kata na ywak no kanena post no be post no nene Facebook adhi manye Nyasaye ok nyalo duoko lambata leng mano Nyasaye neno ni atheno tije kopo ni Nyasaye ni gimoro timore ne marach diere ka to Jehova kare gine ne duoko lakini kokomo to winjo be ni biro kwa ing'wono ka kiwuogi kija chirni ng'ani no hiri adier to winjo ong'eyo oseromo koda nyaka egesa makone ne jatelo ni chunga pok iduoke tich but jok mono chunga ne kargi ok dhi maber ahinya anyway mano nyiso ni kopo ni dhao gi kuma Nyasaye nitie teneno kaka itimore but ento to lakini kata eno greto ginyalo mabiro boro gi wachi lakini kata eno luori kata eno luori dose biro LTN ka ing'eni mari wewe ng'ato marato ng'ato duogo manyo mari ni an kora dwa clear gima ni wacho no bedo kama no se clear ga gine kuchocho ka Jwang Junior ni umari no na support apenyi ng'ato ka nachulo pesa mondo adonji ka Fridi Jakadongo mano support mane yine mapenji aya ng'ato ka ne kodi ni gari opong mowei gine Yugis mano support mane ire mapora wuok kodi ng'ato ka onge chieng' ma lwetu osegwenyore ni omi 100
tigone erokamano kata omi 100 tidwoko ne 50 mano ng'ato osekonyi kanyo. By then aneno kondik kanyo ka ji wacho ni ng'ani jajuok adier neno koiro Fredi Jakadongo nyaka noa kono Jakadongo ero Jakadongo ero kabisa hata niko komo osebedo maneja kanye gi kanye. By then an komo anene mana kadhi e live kadhi miel to bende no sewara mana diere mana miel. Bwana kawuono live liet omera kawuono live liet anyway. Tadir Jakadongo ni kanye Nairobi ka? Jakadongo ni Nairobi ka. Ogo thumbe mamit kabisa no sea foundation lakini Jakadongo to wiya wil go nade mbende dongo awinjo ni nyuome no nyuome. Ni wacha dieri. Maembe iksedwa ke list mar monde ni. Mago na nyuoma yote. Wiya ne wil kode. Jakadongo no nyuom gi nga? Jakadongo no nyuom gi nyako moro ka kapok no kao Nyakisi but nawinja ni Jakadongo no nyuom bende. Duogo kao ga Nyakisi. Dongo nenga gimono mokariyo kanyo me. Lakini anyway Jakadongo to ahera no not but mago to nawinja no kafuatilia nikech an fani. In fan do ni seme de mondi. Mondi makiyalo katiki. Jakadongo emondi koro ine mibiro nani ni kete dhako maduong' diere ka koso dhako matin depending gi kaka pesa ni uchwaki. Jok makwongo nyuomo sana man gi kihie mar pesa gin Elvis, Okoth, Kofi to ginene moro ne dong' ka Tony Ndiema mago te jomo osenyuom. Mago te jomo osenyuom. Mani maze Tony Ndiema mane achiel but kora penjo mari ngeni wadhi sana to ne wan ga ka Elvis koni chi Elvis cha koro notimo nade pod uchoko ne personally koso eno siepni okidwa wuoye. Ang'eni kata wuoye wach Beryl but awuoye to lit ne omari. But adier mantie ni Beryl sani olokore omba. In wach ne yudo kanye. Ma LTN wach ne yudo kanye nikech gina linga nyiero. Tawinyi makimedo soka. Dongo kidwa wuoye nikech Beryl osiepni but anto gima duong' mang'e ni Beryl. To nyocha Elvis owach ni Elvis okoyudo pesa mano kwanza gimugol namba 1 ni okoyudo pesa. Dhako man gi pesa emochako kawe. Ok ni koyudo pesa to wecho onge. The other time pesa Beryl emurumo. Bas. To ka pesa Beryl orumo nyako moro mano dhi onyome December cha. Be chal ma pesa ne orumo koro chako nyome gimoro. Onyome gimoro Kisumu. Ok ni pesa emogole katere apana. Dhako moro emochako kawe. Ok ni pesa magolo Elvis katere. Apana, pesa ok gol gi. Yere magole ka dhi pesa. Omari na koni ni jogi wero mon. Ko wer Rose kawuono. To kiny echo chio mari owuok e mbui ni Rose otimang'o Rose kethoda. To king'iyo kidhi e YouTube manyo Omari tiyudo ka wend Rose ema biro e wer mogo achien. Kae odo Omari otimore nade? Okethore. Manyiso ni ok giwero wera. En ni ndengo gimoro to iweri tidhi kodi chuth. Bas. Ok ni giwe confuse ni Kadori oyudo pesa then Kadori odhi apana. Pesa odok chien to Kadori ochikore kuma pesa. Kadori okaw kuma pesa ng'enye to ng'e gima lit ni mari matin miyago lokani. Dong'na koni an kabiro to kapok orumo to ami red card. Haot ni inja chaka kawo moro. Girita marumo korumo ni to wuok odhi. Kae Nyasaye be ka konye ni kore nyuol ni nyuolo Elvis Senior. Nyuolo Elvis Junior. Ikete DP. Utajua ujui dakoro giweko ywakwa. Manyiso ni jogi okoningo mega heart to okoningo megi gine chuny. Photocopy wene janyuol ni original wene dala to photocopy miyogi. To koro nyiri bende wabende samoro wan desperate koro niko Omari ni ani agi dhako to nini kech koro en Omari chieth guok. An koro Omari chieth guok be nyinga Rose wadhi Omari awuoyo kwadhi
ot ni konde karo marino nigi dhako ni koro nyingo marino mi ng'ato samoro ado koda kona ni heo mari ahero afologa to ka ng'eyo mari mohero fologa anta nena ka eno mari mari be kagone sime aluong mano Mario to ng'ato kowinjo koro otek nyakwara mogi apa ni winjo kako timore wan wacha our side kaka en koro correction moro bet kanyo pesa ok gol ga jo angla ni ko yudo pesa to ringi no gima gole ko poni neno ko wuok nyiso ni pesa ni dok piny koro jasa pesa ko poni ni biro gi ira gi pesa no ko maintain kik bed ni miaga 1000 to koro idwa kwaya 1000 how ne to joma isewinjo wach liel makasindi dhi liel sindi no to nadwa mawinji kawuono gima na aseneno ahinya ano mara kodi TikTok aonge an kata jang jogi wuok ani gidhi manyo Rose gidhi yanye TikTok wuon sindi otho o gibi yuda wuon sindi otho wuon sindi ne pod ngimaga kare madong mana gi mama wa kenda ne tegi miwa onge baba ni manotho kaso konti wuon gi wuon gi ni en godfather like no lemone kata kage yudo Don Gray wuon gi ni nogolo gari modhi omo nyaka baba gi ma baba gi koro hospital wuon gi ni king'iyo chi ng'ama thono gi min gi nitie kaka Sindi nyathi nyamin chi ng'ama koro thono mari mano wat mabor man kata kaki chako chokne TikTok akia to sami choko ni father ni enonge nyithinde mbui father ni nyithinde mbui but koro Sindi gikiare kan kama gikiare and nitie kaka Sindi ne koro ne ni machiegni gi father no molo nyithinde mano nyuolo koro Sindi gi Evans winjo malet kabisa kendo sani ok winjo malet ngeni king'iyo Evans ohero choko liete makata ne madanga tho to winji ni choko ng'ato to bire mana dier mantie ineno ka Evans odhi momuono ko wacho ni ati Evans tiyo gi jokup Evans odhi momuono ka ungo wuoda wendo waneno kosoko waneno achatu waneno to nochoko lil kusono ko choki chieng' man wadhi oda ungo wadhi timo mus ne aungo Evans ne ma pesa donjo ne omera wange ger ma serious too many pesa guys Florence ametuma 200 tunataka ifike Mwenye kuri wacha Evans ena liel choka Evans ena liel choka kama no be kako ngere ne gin ga by then ne gin ga ji mang'eny but kaka Luis rapar no duogo step down nen kokomo kaka Luis Evans to gimoro bende nyaka moro mayuagore kokomo bende yude ga komiti mag ne ga nokokos but nyaka nwalaw gitinde giduoko nyaka ne law gi bang kaungo wuoda wendo cha but Evans ere madwa chi mano onge rambe mosechako bedo successful egesa niso ni jajuok no ni wechiem to kwasolunu ka ingeni jajuok bodhio step juoge matin mane kelo pesa dhigo otek but Evans giero mana pesa manono nikech pesa mari ji nitie matiyo mang'eny ok ni okanyal donje TikTok mondo achak timo gik mofuofo ma Evans gi nitimo luongo tiju ng'ato nofuo but kori bedo piny ing'iyo niya anga bede TikTok atik wacho ni omari dhi kelna nyithindo go ka gichandi kanyo miye direction miye Uber sani Uber 800 ni koro mage gik mido ng'ama dhano ma wiye tiyo kigone nyaminu sime off camera kode ni nyithindo go ka chandi mi ariyo kata deko bio dagoda idong ineno okocho nyaka ikon jie kamera manyiso ni wache kamera gin part mar project mago manyo pesa dire mogo gibiro ka ni moro gidwa ni obed fame mondo chak mecho ni owadgi iluongo ni Kianga ni chef huyo mtoto wetu ni maskini ni chef Evans be gikoni koro mago ginango but nyithindo go anto danga wacha ni nyithi midwala no giseran kamano mago onge mago rano mari mago onge gimoro kanyo Sindi gi Evans oran magoran ma kamera magoran magoran wenwo gini mang'eny kama ni Sindi gi Evans ongiran lokorero urni e TikTok koro in nyaminu olokore timo gik moko imbi chaki fuate ni koro uriwo ru as a family ni okora owadgi Sindi cha nyamin Evans cha gin celebrity mag gini ka gichoko liel but
Gichoka choka to mano tok baba. Gichoka choka to giseamua kwalo ji. Donga winjo ni mia moko ne ioro kuro osekon gi ganeno ka TikTokers moko keto status kako osekon gi ma adhi kono u kama Evans tere mia mokao kuom wago gi project ma mia go dhi timo mbele kaeri. Koro ing'eni bat ji moro bende nitie ni choko mar joma tuo batato chunya nana kilando link no ilando bat chunya no dagi. Freeman Omari donga winjo ni jatuo nyocho ne Bisenta ka adho gweno. To tuocha be iwacho ni kidhi osiptal to kiduogo ot ibeda admitted en gima ok ng'ato nyal wuotho go oko kwani gi en tuo ma. Mano mono yadho gweno ing'eni confuse. Dong move none count to di Thursday. Kano ken Tuesday to Monday. None ne Bisenta ko adho gweno jowadu. Ng'ato ka tuo ko nyawo ko ningo be ni chiemo. Ng'ane ne akoni gino akoni. Tinde jatuo ok chiem. Nitie TikToker moro ma nodhi nyaka osiptal mane Movino dhieno. Mo penjo daktari, mo gocho ne jatuo moro nobedo admitted Migori mane nigi kidney stone. Ok kaw kata mana 200 miwinjo no kaw 60 gimoro. To bende ok ni dokot ni dokadho gweno ichaki duog kendo. Koro biyo TikTok ka. Ok bed jatuo madei. Mari wawinjre kawuono an bende kapok adhi loka nyaka tim gimoro e TikTok ineno. Yiena aluongra ni Rosemary. Okay. Rosemary. Go the lock nyinga. Adhi loko nyinga. Aluongra ni Rosemary. On WhatsApp. Rosemary. Rose dwatimo gimoro kapok odhi loka. Rosemary dadonje TikTok kacha. To kora chako choko. Iluongri kata gi nying jaloka Rose Yugi. Aluongra Yugi no ging'eyo. Ing'eny jogi dwaro jomong'ere. Yugi no ging'eyo. Yugi ni loka. Kori neno kaka joangla gi kata dhi ga loka. Ineno ka gitimo niya. Indiko ni kata visiting visa. Tidhi go kocha timanyo ni kata kibanda moro ma Kayole maloka. Tichoko ni jomoko 2-3 maonge tich. Tigo show kanyo tiwacho ni ng'ane odhi gocho loka. Koro gimitimo yimbende. Yugi ndiko ni visiting visa. Tidhi go kocha. In koro gibidhi timo ka in loka mondo mi yud pesa. In ming'eyo but mondo mi wuok ka kidhi to yot kidhi gi visiting visa. Visiting visa kawo nyaka up to 3 months 90 days. 90 days ni dongi se makuri kama mzungu moro muti makoro to maonda mafuolo se kawi. Isa yudo citizen makocha in koro kindi Rose Yugi TikTok, Facebook, Rose Yugi. Yawa. Maingori wuok dhi loka. Asedhi. Ni wacho ni nyaka itim gimoro kapok idhi. Koro wariti e TikTok. Edita ure TikTok. But Movin to tuo. Mano tuo but ok tuo mano keto cha. Ok en tuo mar 200,000. Tuo but ok en tuo mar 200,000 mano keto cha. But dong aneno ka nyako moro wacho ni e bende mama ema we. Lakini ji tiyo weyo tije an kayudi e mbaba lakini an ok adwa mbaba an adwa nyuomo joangla. Movin mama ema we. Ne giwacho ni nyathicha mama weyo ma nyathicha koro kaka timre onge. Kwade ma mokoro miyo koro nege go. Mama kidney stone. Mama donge Angeni kizungu tekoro. Tingeni mama kidney stone 200 to pod nok thiedhi. Manyiso ni after dweche moko pod kidney stone ojaduogo ga dong iweyo tiyudo mama tichaki weyo tikoro ing'eni tuo no mama kowe to kidney stone oduogo. Mama ko duogo kidney stone odhi. Koro pod bro duogo. Okoro chela gi Standwood Phoebe midhi ke gospel tiduogo cha. To kendige mang'eny to kendo koro nyalo konye bathe ka. Mama ne gima timo Movin. Mane gima timo Movin donge dopongo mbui kacha chani mama owe wuodu gino ni wacho ni wacho ningo be ni abedo go gi interview very soon ko se beda gi interview soon ni wacho ni joma be ikwecho ni Sifa nyocho kucho sani wuod siach gi ka kidney stone onge gine magi kuongo lao. Gine magi kuongo lao wuod siach gi wana ni mayo ji e TikTok mondo wuod siaya mok ni en wuod ga to Sifa. Atomika no wacho ni ji kweche TikTok te yore kweche mopogore ikwecho nyaka gi kidney stone. En instrument ge manola Atomi ne luongo gi nade. Instrument ge manola. Koro gari to kidney stone ema nego. But it's okay. And personally takia the truth behind it. And one wakele kako
wan wachiwe kako kele. Omari. Kokele ni ng'ato tuo? In kako Omari. Wach ni ne in Omari. Ituo in e osiptal. Ere kaka an Rose dang' awuoga from nowhere kabiro wacho ni ong'eni Omari to konwa, Omari ok tuo. Kuma iro dung'e mach nyaka liele, to igni gite dako se wache ni ng'ane dhako we. Ang'o dhako ne we ma sama kidney stone obiro ni. Kuma iro dung'e mach nyaka bede. But dong nitiere cartels moko ma bende koke iluwo to gine ma giluwi chini ya majika. Nyiso ne ji to ikwalo mang'eny e TikTok ka. To ok ging'ere nikech gitiyo gi cartels. Ta moment miwe cartels ema koro no winjo many ng'anene. Koro akini ka koro Evans gini jok ma lakini margi cha dhiga mana maber nikech gichoko liel ma gidhi gi koro modong' ema gikawo. Koro kata ma backfire mana nikech waiko kwarwa to kwaru no adhi dala wayudo ka kwar gi kata ma kwar gi no osega iki koro gichiere giduoke muchadi to dak ginene. Lakini joluo naneno ka nitiere gik moko mang'eny magiko ji mang'eny gimoro mani ng'ato rito ni ng'ani otho tap uru guys ni wawe uru ya wan gi kupa wan gi tuishi pamoja tuishi pamoja jogi tinde ng'eny kendo pamantha winjo ne chulo mana sije okuche kata mana mane TikTok kotho joluo ma push ga mondo gidhi gi create account wadwa konyo gi ngiko ma samose osetho kata mana liende go ku moro kan joluo ne ni okang' mambele mar kawo pesa chira joluo ne nitie okang' mambele ma kano duogo ng'ane moloyacho duogo kawo koro ne gilokore go ma. But king'iyo TikTokers gi generally, ere ng'amose biro e limelight maler. Kwang'iyo TikToker gi to koro anyalo dok ne Morgan Freeman at least en obiro gi miel. Kata kaka rowere wache gi dhako gi kia nang'o to yude mane miel. Jok modong' gi te wang'iye ne kako biro kok en mana yor kwecho. Ere ng'amoko biro gi yor kwecho. But mang'eyo to biro gi yor kwecho. Nyaka uka. Nitie osiepi moro iluongo ni kaka Luis. Guys, TV naenda nidhao rekodi ni ufa. You on sale. Tiere wale poda view status. Kichiongo kinyi. Hilo status kalausi. TV on sale. Ufa. On sale. Kari dier nono. Diere moko bukore kumodake fedha kocha. Ni en koro uso kila kitu. Nyumba yote. Eno uso mondo wuok. Eno uso mondo wuok e odno. No. Director ngamono direct nyako ni nyaka komwati me interview. By the budho ne kala usien kanya. Who directed this lady? Nyako ni ketho gi ngani? Uno kelo nyako ni? No dwaro LTN. Nyako ni ketho gi. By the kaka Luis ni kanye. Tiyo lal kapoko uso. So gik moko no wewe a China. Negi aga kanye. Gine sani oidho. Ingeni ke are no idho koro gik moko airport biro matek. Lakini meli pod gidonjo go. Bwana kama nyalo tieko interview ni. Jigini there. Is there any other person there that can finish this interview? Yawa. Bwana adwa donjo go nyango tala. Nyako ni dhiriemba mabor. Nyako ni bedhe miya kalo Kagundo Road. Nyako ni bedhe miya kalo Kagundo Road. Jakore bugi. Ma iluongo ni Rose Yugi. Rose Yugi. Owacho ni owacho kako kele. Embe en another truth meter. LTN tinde nigi truth meters maka koro wariwo te. Tiluongo ni truth transform. Ma truth manyaka to mana wang'o lembi. Omiyo in kaluwore gi gik ma Rose owacho. Iwinje nang'o? Kumoriambo wacho ni ka to Rose okodhi maber. Kuma wacho adieri be wacho ni ma okodhi maber. But an gima ng'eyo matieko godo Rose. An matieko go. Jok mineno mako wach matek madhi nyaka ground maneni Movino kwalo. Maneni Cindy okwalo. Maneni kia ng'awa wuondo ji. Magi jok mono setimo business gi. Mong'eyo manigi experience. To no gibedo consulted when mondo ko wuok to gicham. Kore momiyo letnegi. Somebody man nyaka sani en nyaka loka auka. Auka kata sani muyao project ni udwa konyo ng'ato. Auka will not join. Auka sani ok kony? Auka
nokonyo nade koso gika en gimine solo pesa tikawo portion moro matin e migine. Ok ineno komako Mali Safi kowuoyo, ino kineno ka Mali Safi odhi, Mali Safi biro mane yorno, ineno magi jokuoge moramo, yani koro wacho ni kumobedi ni jakone bata ukasani olal sana. Dong nyota kwalo cha norume momiyo kore luwo joma kwalogi. Ochalo gima Omari nyota mar mako microphone orumone. Iwinjo, ochalo nineno gimoro mana Salenya timo mana kwere cha. En mondo mi oyud interview otimo tame. But anytime owacho ni ma otim marach. Dong ineno kaka joge nyiero. To en mondo mi koro oset kamera otim interview kiko nyier otame. So that is what is happening this time round. Wawe uruondre ni atikia Movin jakuo. Ng'amo setununi Movin jakuo ni ma jakuo. Tadira ang'o momiyo ne gikaka hapa tik mar luwo Movin that much ma ng'ato dhi nyaka osiptal. Iwinja. Aya. Mama Movin oduogo penje ni ba mane kaka imako tija matek midhi nyaka osiptal. Magi jokuoge ma koro gineno kadhi to koluwo kuomgi. Iyuda. Nyarawendo yudo ka ng'ato ya all the way from Nairobi. I wonder how people are idle. Madhe nyaka wendo e ground mame nyaka ot moger mayud ni ot to koger. Ne kaka ne just how people chando tich. Aya mar Cindy ng'ato dwa kao 24 hours e TikTok koro poge gi Cindy ere. Manyiso ni ng'acha be onge tich en mani koro tij Cindy ni makoro dhi bedo tich ne koro lit ne be ni Cindy dwa yude pesa. Lakini joluo to igirach kamano. Anna sekolo gene ni kwalo ni se kwalo mitieko kata ni wuondo ji ni se wuondo ji michamo wene jomoko cham ko yudgi sawa ko yudgi gicham. Chalo chieng' moro na yaga na ya town ane mtoka manambo kweji pesa teto kala koro ng'amane bathane ng'eng'ene Bedhe ging'iyo ga ji marach abe chieng' moro idho gari kadhi Kariobangi to kachulo. Atingo nyaka pesa kama to makango okala dhi. Abende gi pesa nani karudisha. Koro ng'ani ng'iya to ng'ani ana luong makanga to samoro neno ni omiya lift. Ine mokwai pesa anoko be owena. Koro na kwalo maber ayudo jomoko mofuo maluwa. Iwinjo moyie golo pesa madwaro negi. Iwinja kono gini simbane nitiere kaka wiyo wil gi password to password igolo ga 100,000 do ni simu ni to 60 but password igolo ga 100 jogo yie golo iwinjo ochal ma kaka wacho ni 10 bob no lal ka tadwa na mok taya mondo anego ler tadwa na wang adwa na wang 3,000 nikech 1,000 ka wang to de wang marum achaka moko mora amanyo 10 bob mago joge na oyie. Wabeduru joma beyo joluo umbe joma kwaluru mariek biure ground kongo tim research iwinjo achiel ari adek wambe kaka LTN iseoronwa 20,000 iyuda koro wadhigo maber koro ko wachne lakini Omari paro ni ko iparo ni ka gichamo magioro ni pesa dak iwach gi adier donganto ka gioro na tachaka wacho ni ne gioro na koro ng'eni mane berna ya wacho ni ng'ano nooro na pesa but ginge ok gen volva Cindy no tamore bire LTN wacho ni watani aribia magine watani aribia market soko but are ka soko ne dhi maber Cindy ane ki graduate ane ka zane lielo dwaro gimaro 2 million wa support uru Cindy baba gi ma wuon gi ata koro wa support uru manone baba gi mar kanisa wa support uru Movin Freeman is sick and Till is outside there wa support uru kanyi mwachako wecha jo angla tete matek in ngama poko kaw Rose nika Rose is soon going to abroad obiro duogo ngato kendo mwachako wacho wachne ntik mwachako wacho apa nwatiko jojuogi unto koro lakini Omari konge kegerwa wanwa wacha gik magetimo sachiel matakoni ket kamera maber matawacho nyasachiel iwinjo ka wacho ni nyasachiel kotemo iro to dhi adier nitie joma tin mosetemo ng'eyo ni otemo iro dhi to makoni ne
kwani juoge no norumo dak tiyo dongo puonje TV. Sel dichiel. Ang'eni oseninde sel nyaka Geoffrey Museria. Nochopo makethegene bwana an agocho ne Kevo Makawili. Kevo ne luongi ni chi ni chodo anti gol waga gola ya chori no fuo sana. En koro wawe aponje lesson kanya an Kevo dhi gol naga gola makoro ruma mitimo na okitimne hang na bikanyo saa 6 chori no fuo. Inyalo mako ng'ato kipane nyalo to bang'e maki ne ane maka no Maria aneno gade na Kevo tamuoch mana gi nyiero jaodi no fuo. Ne awache kamera kidwa temo juogi inoko kanyo tidwa temo ka juogi tiyo maber iwinja tem koro gi koni joma neno gi mbele kamera koni koro tem sana an to koro tem akia kaka Rose to chalo an gima dong ni gikia be an ng'eni onge ng'ama ong'eya picha ni koro gene ne screen adong picha na kata screen ni minyal tang'e juoga to post ok dhi biro ko ajoga go be kawi bara ka idhiga ka juoga tanga mok dhi ka joga ni ka TikTok ma kiara joga to dhi kawo picha na dhi mana kone ni otamore donjo nikel moro kendo ochako dhi LTN omany moro machoncha otamore lakini dino jatero ineno samne gi ka joga Tanganyika cha kanye manine giterowa majingeni ne serious nyakoro mogo chakoro kendo next time aneno ka nyako ne dwa keta ka ge episode 5 giro kiwacho mabera warom kendo next time nyakoro mogi mapodi luongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopande nyenyo lela ni luonga ni Umari Nash Umari chieno jemo ne mbele chiene mineno mbele mengo eming'ondo boka kata nyalo wacho Umari the truth meter ane truth gauge matimore piny Luo mapoka wacho werigo mago pang'ang'a wamed keti mana kanyo podwa follow meko mar manager mar Tony Ndiema kawuono no chako mia version moro manyien adwa na bika endi gi fellow adwa na luong ka endi be Tony Ndiema mage jok ma wachno mako mondo winja nene dhi nade. Meanwhile tarik 15 dwe mar 4 wan gi Luo Talent Search jothurwa kaka nena wacha diere ni jok moko ma wan go malongo sponsors malongo to podonge koro ka inoko kanyo tidwa sponsor Luo Talent Search come baby come our way then we move together atieko makawuono LTN Luo Trending Nation Mopandi inyenyo elela weche mopondo weche mopandi inyenyo elela kineno kokuo kuomi matiende ni onge isebe ne sigana mamulo ngimani sigand joluo joajawa jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang' ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto ndalo duto kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube TikTok Facebook mondo yud wechegi kamora mora maintie mana kar bedo kete mana kae kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon Luo Trending Nation LTN the best ahead of the rest.